Weche manyien en ni doho ogolo chik ni sirkal kik dhi nyime modest kembe abich loso sukari chan. Jang'ad bura e doho mamalo Kacha Mwita golo chik ma kamano bang' ka bura nyocha chwalo kwedo okang' mar sirkal uso kembego meg niang' ne jokit mwandu 2. Kum ma kamano winjore oti nyaka chiko dwe mar Ang'wen higa mantiere ni. Migawo mar pur nyocha oseyango ni kembego idhi ket e lwet ji giwegi. Mago kembe kaka Nzoia, Sony Sugar, Chemelil, Muroni kod Miwani. Kwa kanyo ni achich mong'ere kaka Kelvin Kang'ethe otere rumand ma Nairobi kama koro ibiro geng'ne nyaka tarik 19 dweni. Kang'ethe ne otere doho bang' obila make kendo e kar dak mar Ngong kuma osebedo koponde nyaka nyocha oluchre kowuok e stesend obila ma Muthaiga. Lydia Okeyo miyo ler mar wachni. Seche machuok kende bang' kanondhiye gi obila otieno manyoro e gwenge mangong e kaunti ma Kajiado, Kevin Kang'ethe nochwali doho ma Milimani e kaunti ma Nairobi e bwo arita mager. Kowuoyo e lo Jomin Buche, Vincent Monda okwayo doho mondo migeng'ne Kang'ethe e rumand ma Nairobi to ok tesend obila kaluwore ni nosepondo molal koya tesend obila ma Muthaiga juma mokalo. Once bitten, twice shy. That's all I can say. So we cannot take that risk. Kata kamano, Kang'ethe kokalo kuom okil mare okwedo kwayo makamano kowacho ni owinjo tere rumand mana bang' ka oseyal buche komedo ni sani koro en kod luoro ni ngimane ni kamarach. Or the request to seek that the respondent before you be held at industrial area remand or any other remand in this country, until the motion dated 31st January 2024 has been judiciously disposed of. Kogolo ng'eto mare, jang'ad bura Lucas Onyina wacho ni achijno ok nyal dine tesend obila kendo to koro ibiro dine rumand ma Nairobi nyaka tarik 19 dweni kama ibiro ng'adne bura mar kapo ni ibiro tere piny Amerka mar duoko penjo e wi nek mar nyadendi Margaret Mbitu manotimore tarik 31 dwe mar 10 higa mar 2022 e paw ndeke ma Boston e piny mar Amerka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Obila dayo dho ji 3 mayangore ni nyocha olimo jang'wech mosenindo Kelvin Kiptum motelo ne masira mar apaya ma nyocha ojuke kendo mokelo thone. Ma timore ka chenro mar ik mar Kiptum osechakore kendo ichano timne kopo mogik tarik 24 dweni. Gikone to koro oseyangore ni ringre Kelvin Kiptum mane en jaloch mar marathon e piny mangima ibiro kan ringre kar yweyo mare mogik tarik 24 dweni. Kiptum nowito ngimane Jumapil mokalo e masira ma koch mar ndara yo Kiptagat en kod manen kocha mare mawuok e piny Rwanda. Gie kindeno ringre kocha mare Gervais Hazikimana notimne bero e kar kano ringre moro ma ji giwegi e boma ma Eldoret. Kata kamano laktar manochung'ne bero owacho ni familia mar kocha noero ma Jarwanda nomiye chik ni mondo kik ogol nonro mar bero no e lela. Komachielo, ji mamoko 3 manolimo pargi Kelvin Kiptum ndalo machuok motelo ne thone nochiwore lwet obila okinyi ma kawuono. Kaluwore gi jatend obila ma sub-county ma Keyo South Abdullahi Dahir, achijego eko maduto wuok e kaunti ma Uasin Gishu idhi dadhogi mar yudo ler e wi gimomiyo ne gidhi manyo Kiptum ndalo machuok motelo ne tho mare. Gisani gini e lwet obila. We just see them today because it was yesterday that we went to the home to retrieve that allegation from the father of the dead, and that's why we got to start our investigation. And today we happen to get the 4, so we have handed over to the CCI. CCI will be doing now whatever from there. Odiochieng' manyoro moko kuom jood bura nyokwayo obila mondo tim nonro matut e wi gima dine kel masira makamano. Komachielo, min od jalup jatend Kenya Pastor Dorcas Gachagua oywago jang'wech Kelvin Kiptum moywago kaka thuon mandalo ne ong'adore ka eka ne sulwe mare chako rieny. Pastor Dorcas nowacho magi e seche manorwako jotugo mag rugby mapachoka kata Shujaa e par jalup jatend piny Kenya mantiere kare ne buore Nairobi. It's a sad day and a sad time for our nation to have lost such a wonderful athlete. And not only that, he was the only child
to the parents. And so it is a very sad moment to the parents and to the nation. That was a potential that has been lost. It was a flower, a gem that had just come from nowhere, and then it is plucked too early. As a mother, I really feel that you can't tell God, but that I think was most unfair and so untimely. Milton Ochieng, Ramogi TV. Maromo ji 3,900 oseyudo masira mag apaya nyaka ne higa ni chakre kopim kod ji maromo 2,884 mane oyudo masira mag apaya e kind dwe mar achiel kod dwe mar ariyo higa mokalo. Ma en kaluwore kod ripot manogol kod telo mochung' ne rito ngima oganda e apaya miluongo ni NTSA. Ripotno bende oyango ni nyaka nyocha higa chakre ji 563 osewito ngimagi e masiche mag apaya ka joma wuotho gi tiendgi ema thoro wito ngimagi e masichego. George Bati Mioler. Kaluwore kod duoko mar ripot mogol kod telo mochung' ne rito ngima oganda e piny Mathurka NTSA ewi masiche mag apaya mosebedo katimore pacho ka e kind tarik 1 dwe mar achiel nyaka tarik 11 dweni ma en thuolo matin e dwe achiel gi nus. Apeyni ma pacho ka oselal kod ngima ji 563. Ji 1,403 oseyudo hinyruok maricho ka ji 1,124 to oyudo hinyruok matindo. Lipodno yango ni jowuoth gi tielo ema osebedo ka wito ngimagi moloyo. Kachakre tarik 1 dwe mar achiel higani nyaka iko dwe mar ariyo, ji 216 mawuotho gi tiendgi osewito ngimagi, 246 ne odong' kod hinyruok marach ka 61 to noyudo hinyruok matindo. E thuolono derepe 35 osewito ngimagi, 30 masiche mag apaya oseweyo kod hinyruok maricho ka 108 to oyudo hinyruok matindo. Kaluwore ni masichego yudo nyamburko mating'o jowuoth kod mag ji giwegi ma bende ting'o oganda eigi. Lipodno yango ni matin dwe achiel gi nus mokalo, jowuoth 109 osewito ngimagi, 535 oseyudo hinyruok maricho ka 755 to ne otony kod hinyruok matindo. Kopogore kod nyamburko, joriembo 140 mag apiko bende osewito ngimagi e masiche mag apaya, 303 ne oyudo hinyruok maricho ka 86 to noyudo hinyruok matindo. E kind joma oting'e pikipiki, ji 54 ne owito ngimagi, 202 ne oyudo hinyruok maricho ka 110 to noyudo hinyruok matindo. Ripodno bende yango ni joriemb ndigni 9 osewito ngimagi chakre ne higa ni chakre. 14 ne oyudo hinyruok maricho ka 4 to notony kod hinyruok matindo. E kinde matelo mochung' ne rito ngima oganda e piny Mathurka NTSA koni gimedo keto kenge mag thiro masiche mag apaya kendo jiwo jopiny mondo obed motang'. Kwan mag masiche mosetimore nyaka ne higa ni chakre oidho kopim kod higa mokalo, kama ji 2,384 ne oyudore masiche mag apaya e piny Mathurka. George Bati, Ramogi TV. Riwruok makedo ni ratich oganda Kenya Human Rights Commission kod mano mar OIMORE Working Group odhi e doho mar dwaro chungo chenro mag penj madongo e pacho ka endi nyaka bi non matut duoko mar penj madongo mag klas 8 men KCPE kod mar klas 12 men KCSE ma higa mokalo. E kwayo margi riwruoge ariyogo ywak ni penj mag higa mokalo ne ok onon e yo makare kaluwore ni thoth jopuonjre ne ni kod achiedh nade maka gi kacha. Simpros Okinda Mioler. Riwruok makedo ni ratich oganda Kenya Human Rights Commission kod riwruok mar OIMORE Working Group dwaro mondo doho chungo timo penj madongo e pacho ka nyaka chieng' non matut duoko mag penj ma higa mokalo. E kwayo margi riwruoge ariyogi dwaro mondo duol matayo penj madongo e pacho ka NEC kaka achiel kod jatend migawo mar somo onon matut duoko mag penj manotime higa mokalo, mano mar klas 8 kod mar klas 12 kendo pedho duoko e lela. Riwruogego dhi nyime gi lero ni tok duoko manogol dwe mar 11 higa mokalo, jopuonjre nochako yudo chochni maka kod kacha e duoko margi. To kata obedo ni moko kuom jopuonjre nogo lipot, onge okang' moro amora ma NEC nokawo. Tarik 8 dwe mar 12 higa mokalo, Kenya Human Rights Commission kod OIMORE Working Group ne oro kwayo ne NEC e ote margi. Ne gidwaro ng'eyo ler ewi chike matayo nono penj ka moting'o chike kod chenro matayo kaka ichiwo marks kod okenge mag gayo chiwo marks mohewo madwarore ne jopuonjre, chenro kod chike matayo penj mag NEC, chike matayo riwo nono, nuoyo nono kod chiwo lipot mag duoko mag penj. NEC kata kamano ne ok ochiwo duoko moro amora kata obedo ni nyaka apisi mar ombudsman bende ne odonjore e wachni. Ponono ni doho ogolo ng'eto moyiengore korka weg bura, NEC kod jatend migawo mar somo ni kod ndalo 90 mar tieko nonro matut. Ponono ni NEC kod migawo mar somo pod odagi golo nonro ni kata tok doho ng'ado mondo gitim kamano. Weg bura dwaro mondo doho gol chik matamo gi seto kendo tayo penj madongo kama oting'o nyaka chiwo duoko mag penj kod obok mag somo. Simpros Okinda, Ramogi TV. Ata malo 90 mag sikunde ma pacho ka tedo kod yien.
wach ma jo science ok opuodho kata matin. Kaka yo mar duoko piny tho mar tedo gi yien kelo, riwruoge adek oriwore mar chiwo gas mar tedo ne sikunde. Kaka Judith Omondi bende leronwa, riwruogego ne oloso e romo mar KEMRI madhi nyime e boma ma Nairobi ka. E odiechieng' mar ariyo e nyasi mar romo mar 14 mar KEMRI, motisi ni KEMRI Annual Scientific and Health Conference, jokedo ne ngima makare mar alwora oyango chenro mar kecho skunde mapod tiyo kod yien e tedo e pacho ka, ma sayans yango ni kelo midhiero ne ngima mar dhano. 90% of the schools in Kenya are using wood fuel to run their kitchens. And in these kitchens, there are cooks there who are staying for many, many hours. We have children who are being exposed from where they are in the kitchens, I mean in the classrooms, as well as also in the dormitories and the playgrounds. Tiyo kod yien e tedo kelo midhiero kaka tho, kendo ji maromo 45,000 e kwan mar ji 100,000 wito ngimagi higa ka higa e pacho ka nikech midhiero mar tedo kod yien. Riwruok mar Liverpool University, bengi mar Equity kaachiel gi kar timo nonro mar KEMRI ochako okang' mar siro skunde ahinya to mag sekondar e dar kowuokie yien kendo tiyo gi gas makare. But when we look at indoor air pollution, which we are more concerned because we are talking at indoor, and although we are also talking about indoor, which has polluted outdoor, is we are losing about 42 deaths. We are losing 42 deaths per 100,000 population annually, giving you a rough estimate of over 23,000 deaths that are dying due to indoor air pollution. Gikoni skunde 300 magiseketie gasni ni kod lokruok nyadi 85 kipimo gi skunde ma pod tiyo kod yien e tedo. And it's no wonder that is why most of the schools we are seeing the cooks actually being absent because they are always sick from the exposure. That is why we are seeing also absenteeism from children, and probably because we are doing also a study to see whether this air pollution. Kenya chano keto lokruok e skunde duto matedo kod yien kochopo higa mar 2025. Kata kamano ne jodak maoko, riwruoge gikoni winjo ket gas ma inyiewo matin tin e nengo ma japiny nyalo e odiechieng' ka odiechieng' e chenro ma dho ngere dendo ni smart meter. Ma gikoni biro daro ji kowuok e yien nyaka e gas. Judith Omondi, Ramogi TV. Jokristo mag dinde maingo alam mar Saburu kawuono ne ochako tuyo margi kaka timore higa ka higa, chakruok mar nyasi na chomo Pasaka mar dwe mar 4. Jodolo jiwo jolemo mondo ti gi thuolo ni e kwero richogi, ka jotelo bende ikwayo ni owere gi mibadhi. Joyce Oduor leronwa kaka mise mag Saburu ne obedo moko kuom kanise ma pacho ka. Miche gi miche mag jokristo mag din kopere kod Anglican kawuono ochopo e ute lamo e mesa mar Saburu ma en chakruok mar ndalo 40 mar tueyo gi lemo. E kanisa mar Holy Family Basilica Buore Nairobi, jokristo buora oyuoro e mesano mane otagi Archbishop Wallace Ng'ang'a ka gibolore e nyim Nyasaye kendo giikore mar kwero richogi. Ka e kaunti ma Kisumu, Father Frederick Odhiambo otelo ne misa e kanisa mar St. Joseph Milimani. Jokristo mane ochopo e nyasi nyiso gima nyasi no timo e ngimagi. Misa makawuono en gima muhimu sana kuomwa kaka jokopere nikech otang'onwa season makoro wachako ni kaka onego bed ni wadok ne Nyasaye. Watuonore matin ma wan go kwaparo Nyasaye, twaparo kindegi. Wednesday is a very significant day in our life as Catholics because it's the day we reflect on our lives. We also reflect in our inner self, that is our souls, and as we go before the Lord, maybe throughout the Lent season. I feel much connected with my Creator, like I feel my inner self, my inner being, or reminded of being just a dust, and to dust shall I return. E kindegi, jodin kopere tueyo kit chiemo magihero, kachiel gi bedo gi alam mathoth, mariwore gi Yesu Kristo e midhiero manokale e wuoth mare mar kelo warruok. Jokristo iwiro negi buru e pat wang'gi kaka ranyisi mar yie kuom buru mane giwuokie kendo ema gibiro doke. Kwa hivyo ni kipindi pia cha kutubu, to repent. That's why wakati tunaweka majivu tunasema from the ash you came and to ash you return, repent and believe in the gospel. Ikine mag tweyogi iluongowa ni mondo wakas ngima mar lemo, wabed jochiwruok ngima mar jowetewa, watwe gigo mok nyal miyo wadak ng'wono gi kwe,
ok mana tweyo chiemo kende, tweyo timno mok long'o, tweyo timno ok kare, tweyo timno mar kelo koko e dala. Joyie mag din Kopere kod Anglican imedo jiw mondo ti gi thuoloni e nyiso hera ne jowetegi kod konyo jogo mochando e anyuola, ka jotend kanise bende okwero jotelo ma pachoka mondo were gi richo kod mibadhi mamiyo jo-Kenya kale peka mar ngima. Chopiro machiegni ne jowete man kod sandok mopogore opogore, tuoche mopogore opogore, koko mopogore opogore manyalo mono gidak gi ng'uono kod kwe. Akwayo gweth ni ji duto te makare malong'o odiochienge 40 mag ndalo tweyogi. Najua kuna shinda nyingi sana katika nchi yetu, na hizi shinda zote ni juu ya dhambi. Kama ni ufisadi, ni wizi na ni dhambi ambayo imeleta shida nyingi sana, watu wanateseka. Kwa hivyo dhambi za mwanadamu sana sana ndizo zinaleta mateso ya mwanadamu. Kwa hivyo ni wakati wa kutubu dhambi, na tukipunguza dhambi kabisa, wema utakuwa unaendelea na watu watafurahia maisha. Ndalo 40 mar tweyo ma jodina Kopere kaachiel kod jokristo mamoko chako kawuono biro rumo e kinde nyasi mar Pasaka. Joyce Odur, Ramogi TV, Nairobi. Jo-Kenya ne odhi mar hera e yore mopogore opogore. Kambi mar Royal Media Services bende ne odhi alo jowinjo magi kod joneno ka gimiyogi mich. To kaka jafwambo marwa George Juma bende lero, moko kuom jopiny bende ne otiyo gi chenro mar nyasino e limo jogo ma ochando. Tarik 14 mar dwe mar mar higa ka higa en mano mar nyiso hera, ma bende dendo kaka Valentine Day. E odiochieng'ni oganda jo-Kenya ni owuok oko kendo hinge e yore mopogore opogore. Biro kawuono kama useflawa ma Oginga Dinga Street ng'iyo ne jaherana miluongo ni Ruth Aoko Flower. Kech iga mokalo nwayudo gi at affordable price, but kawuono wayudo ka bechgi beto sut. Moko kuom oganda ni ochiwo maua makwar kod mwandu mopogore opogore ni joheragi kaka yo mar nyiso hera. Akoni mondo seche mag kamae ndi akawe ne minot flower mondo adhi surprise ego. Maua aya maua longina embakasi wanja ndege, usivunjike moyo mpenzi ukija na kurudia. Kambi mar Royal Media Services bende ok ni yudo chien mar nyiso hera ne jowinjo ka kod joneno mag chenro magi mopogore opogore. Jolendo mar Royal Media Services ne wuok oko mar chiwo mich ma opogore opogore ma oting'o maua ne jowinjo kod joneno. Yes, I'm a fan. I listen to you every morning at Hot 96. Oh, yeah. Give us some flowers, Mike. Give us some flowers. Happy Valentine's. Happy Valentine's. Thank you. Shopping voucher. Unaonanga TV gani ama radio station gani kutoka Royal Media Services? Hivi joka chendo mane Ramogi TV. Glyn Ramogi. Nampenda sana. E kaunti ma Migori, riwruokno mar Role Model Foundation ne otiyo kod odiochieng'ni e nyiso heragi ne nyithind kiye e kar dakno mar nyithindo mag Grace and Hope Foundation mayudore e sabkono mawendo. Kwarango wago picha wayudo ni nyithindo mochano maonge jok ma konygi kata kaka gikonyre. Gin bende sama koro ji timo hera to gidong kendgi. Omiyo mana wacho kaachiel gi jok mwakonyore godo wayud thuolo mondo mi waser nyithindo. Kawuono wabedo gi mor ahinya kwayudo Row Foundation kobiro mondo mi obed kanyakla kod nyithindo maiye ka. Valentine en odiochieng' mar hera, lakini ok omaanisha ni koro nyaka ng'ato ema miyi hera. Inyalo amua ni koro ikelo hera no kuomi. Inyalo amua ni kawuono en chieng' Valentines, koro we adhi oko mondo achiem kawuono maber. To e kaunti no ma Kisumu, jod gavana ma Kisumu Dorothy Nyong'o bende ne otelo e nyasi mar hingo odiochieng'ni mar hera e kaunti no ma Kisumu, kane ojiwo oganda ne oland hera e seche duto. I just want to call upon the population of Kisumu, especially the young people, to remember that love is not all about romance, and there is filial love as well. There's love from parents, there's love from siblings, there's love from God and to God, and to remember that love is very important. Gwenge mamoko e piny Kenya ma oting'o Baringo, Kakamega kaachiel kod mamoko bende oganda ni owuok oko ma adhi odiochieng'ni e yore mopogore opogore. Leo niliamua kujitolea ninunue maua na chocolates nipeane kwa kila mtu juu
naona kuna challenge sana. Kila mtu anasema niko single, mimi sina mpoa, nani atanipea maua. So mimi nikaona acha nichukue hiyo part ya kupeana maua. E seche mamoko kuom oganda ne dhi alodo chieng'ni, moko kuomgi to ne okichre gi chien. George Juma, Ramogi TV. Wadhi yuo moro machuo koduogo to an gi mbaka adek kende mwadhigo kodu kasto wachako buch jopiny. Buch jopiny ma kawuono wawuoye duond kanisa. Be duond kanisa ni kanye? Mae mbaka modwa ni gonwa eri 3:600. Orunwa ne pachi ni to be kanisa jodolo bosi wuoyo moromo kaka in giparo. Duond kanisa ni kanye? Mane paro modwa ni wawinji 3:600 mondo wago mbaka naneno ka wende ato osedonje studio ka indie. Reverend Canon Evans Omolo nitiere ka. Jata tije mar All Saints Cathedral erokamano ahinya kuom miwa sechegi. George William bende nitiere ka endi director mar ojende Lejo Maria erokamano ahinya. To Reverend Dickson Ongola bende ni kodwa ka jadolo Jesus Fellowship Church. Gine magi wabiro go kodgi mbaka ni to ang'o matimore. Duond kanisa ni kanye? Wadhi wuoyo wach mar uchumi, wadhi wuoyo wach mar siasa gi weche mosebedo ka timore e piny ka. Be giwuoyo motegno kaka kanisa. To gichungi jomagi, gichungi jopiny, koso gichungi jo siasa, koso gichungi sirikal. To kata koseche ma okorwa wuoyeni. Jodolo onego beni miyo jopiny rieko kendo nyisogi ni jokama mae jatelo monego beno yiero. To gisenyiso jopiny ni mondo yier jatelo to nikech ang'o? To koso jodolo bende kanisa wacho ni kanisa oyaw ne jite. Ng'ata onego donje kanisa kata mana jaricho ma jite ong'e ni ma jaricho. Mage mbaka mwadhi goyo buch jopiny adwa chake sani lakini pod wadhi yweyo moro matin. Koduogo to mbaka adek kende mwagoyo kasto donje buch jopiny. Kamano kik dhi mabor ahinya. Pauline, you have won 350. Majina naitwa Pauline Piero Wawira Njage. Ishi hapa Mrorongo Phase 3. Sasa niliamini wakati nilipigiwa simu na hiyo namba walikuwa wamesema ya customer service. Tutakaa chini na mzee tupangane. Juu tulikuwa tumeweka 2024 resolutions. Sijatosheka, nitaendelea, nataka sasa hiyo 5M. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots. Click on super jackpots. Chambua games zako safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games ichezwe. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabibet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyogo, many network ni. Kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo, kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimora mora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te, nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso, chenro mar mine wacho kod jaeta. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chako yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako mora mora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru otho e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama anyawa. Wadonjo ne weche mag ohala ni moko kuom jo ohala e boma ma Kisumu ahinya to chiro ma Nyamlori oyudo fuong'ruok bang' doho ma Kisumu chungo chenro mar muko kuondegi mag ohala kendo chiwo thuolo mar ndalo 90 mar lalruok e kindgi kod tend kaunti ma Kisumu. Millicent Adhiambo miwaler. Ka wago mbaka to wabiro winjo kuma chandruok nitie kendo wabiro nwang'o solution mar wechewa. Warwako tiji kaka city manager mag Kisumu.
To adwa kwayi ni mondo idhi, kawuono adwa kwayi ni mondo idhi Uhuru Market, kama iwacho ni nomi jonyamlori. Wan ok walok mogo, ok walok mkati, kong'o bende ok wausi. Wan waloko adware kama nitiere pipe, ma pipe achiel en foot 20. Uhuru Market kacha ere kama wadhi kete gige, ere kama lori dhi donje ka access dukni wa ka teronwa mwandu. Ma biro kalure kod ng'ur makagi kacha manyocha omienjo kowuok kuom johalago bang' kane maneja maboma ma Kisumu Abala Wanga miyo gi thuolo nyaka tarik 16 dweni mar dar kuondegi mag loko. Chik ma kamano nomiyo johalago otero wachno e nyim doho ma Kisumu ka gidwaro mondo girom kod tend kaunti ma Kisumu gilalre ewi kaka chenro mar darogi inyalo tim e yo makare ma ok okelo ne johala lal mora mora. Nwadhi e High Court maduoko bura nong'adi higa mokalo dwe mar 12. To duokono nokomorowa kaluwore gi kwayogo manwatere court mondo judge othegwa gi city manager. Mano miyo nwachak wadok mu appeal. Ma Court of Appeal nyomiyo gi thuolo mar ndalo 90 mondo gidhi gibed piny gi county government mar Kisumu mondo mi giwinjre on the way forward. Ana wuotho mana gi nyuka ka uso ne jonyamlori ka. Ka yudo siling ka jogwa gi omiya siling moro 20 eka bi apuonjo godo nyithindo. Koriembo e nyamlori ka eri, dwa timo nang'o? Miwa structure mwanyalo gero go nyamlori kaka odware no ema mondo ger go nyamlori to kik odarwa nyamlori. Wabedo wuok kodi uni gi city manager mondo wuok kodi wabedo marach mareke bes. Kaunti ma Kisumu kokalo kuom mar bomano Abala Wanga bende oyango nigi ikore maromo kod johalago e thuolo madono mondo giwinjre. The county government wabende kata kanyo pok wakile wadhi court nyo wasejana. Weche loso ga ji jodala. Koro gibi winj wachgi an ready. Wan ready wabet piny winj wachgi. Winj ywakgi mondo wane kaka process no timre. Mondo koro kik keth seche mag court. After 90 days wadoge court mondo wane wasewinjre. Johalago koro ni kod geno ni romono biro nyuolo olemo kaka owinjore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Piny owacho ma Ingereza oyango ni gibiro oro kweth mag joketo mwandu mawuok e pinyno e romo mar 2 mar keto mwandu ma sirkand kaunti ma Homa Bay ochano. Piny owacho ma Homa Bay ochano romono mabiro dhi nyime kuom ndalo 3 kendo ywayo wang' joket mwandu mawuok e pacho kae ndie kod pinje maoko bende. I'm very keen that British businesses come to the whole of Kenya and see the opportunities in places like Homa Bay. They don't just stay in Nairobi and Mombasa. So we're very pleased to support the Homa Bay International Investment Conference that you're organising, and I hope this will be a chance to bring wealth and prosperity to the people of Homa Bay. We have discussed with you because we have seen that the United Green Group, which is a large UK group coming into the agribusiness space, is going to be coming into Kenya in a big way. And we are prioritizing value chains that align to the value chains that also United Green is looking at, cotton being one of them, edible oils, horticulture, among others, including aquaculture. So we are looking at a possibility of Homa Bay County being one of those counties that will partner with United Green in achieving our food security and sustainability agenda. Bas, walora ni weche mag tuke ni jadong Lee McAllister mawuok e piny Amerika obaga dong mapek mibiro timore boma ma Meru. Jodong ma Kenya kaendi kaka Gabriel Wanyonyi, Charity Mukami kod Caroline Gikunda dhi telo ni kweth jo Kenya madhi rade piem makamano. Tugogo dhi kelo kanyakla jodong ma Kenya kod mawuok e pinje maoko bende. Odhi timore Meru kuom thuolo mokwongo. Nashukuru Mungu.
To add on what, it's our goal is to help kickstart boxing and try and get it to the next level. Why Kenya? Kenya is home. I have in-laws here, and we think that Kenya being the leader in East Africa should also be a leader in boxing in East Africa. Ni mara yangu ya kwanza kucheza na Amerika, so furaha sana kwa vile ni game ya mashujaa. Da make sure kwamba ndamuonyesha mimi ni shujaa wa Kenya na ndasimama na bendera yangu, na promise wa Kenya kwamba lazima Dusri ifanye kazi na atajua bendera yetu iko juu kuliko yao. Nilifikiria kurudi kwa sababu nimeona bado mimi na boxing hatujamalizana. Bado niko active, bado niko na nguvu, bado niko skilled. So hakuna haja nilalishe talent.